Tend arita kwe e kaunti ma Homa Bay olando chako timo apedha ne achije moko masani ketho kendo kwalo weyni koda transfoma mag sitima e gwenge ma opogore e kaunti ka tima no kelo mana rochruok arita e gwenge ma Homa Bay. Commissioner mar kaunti no Moses Lilano koni gwenge mathoth e kaunti ma Homa Bay osebedo e mudho kaluwore gi kuo mag transfoma ma itimo gi jogo ma okoni jonjore madwaro margi mana rocho kwe gi ketho chumi mar kaunti no. Lilana mane olose Papa Kalongo kar chung'od bura marango e kinde nyasi mar madaraka wacho ni sani gidwa kedo gi achudhego mana kaka gikedo gi jo mahundu ka ogolo chike ne obila mondo oti machiegni gi ruodhi. Criminals ya Al-Shabaab. Those are terrorists because mutu kubomoa transformer in a whole village. So a whole village there is no power for a whole week, for a whole month. Those are saboteurs. I want to direct as follows. Every transformer ikuwe na nyumba 10 ya kuchunga hiyo transformer. It is meant to benefit the entire community. We cannot allow transformers to be used to benefit criminals. Where there is a transformer chief, priority is to establish a nyumba 10 system to take care of that transformer 24/7. While the chief magistrate was here, she mentioned that most cases that she handles in her court in Homa Bay, that they come from Rangwe. And that justifies why we need a judicial office here. And public participation has already been done, and Wananchi welcomed it like yesterday. So if you could help us with that,